wangi ochiew kata kochiew very late ka Kenya ose make some significant progress but wangi ochiew because kineno gima timore Tanzania to waneno Kenya in 1991 waneno Kenya ka fight for multi-party democracy. Jopiny mang'eny Africa wigi will to Tanzania bedo a special case because one king'iyo history mar leadership mar Samia Suluhu ne en jakony mar the late John Pombe Magufuli. Koro in terms of manyo kom miluongo ni presidency noti kode as a kingmaker. Noti kode because somebody somewhere in the name of Magufuli ne dwaro ng'ama ne nyalo konye mondo noyud telo ma Tanzania. Koro gicha nokoyude mayot. Mangiso ni kano donje loch noonge skills mar manyo piny. Koro pache moro dhi owuonde matin ni sama thiro opposition leaders mae yo mayot mar maintaining governing piny. Wiye wil ni nitie ga japiny sama japiny chopo makoro pundo ol moko nyalo wenyo got. Koro jo Tanzania ochopo level makoro giwacho ne jo kama ok unyal nego wate to ok wanyal ling nikech kaka wamedo ling e kaka Tanzania medo kethore. Koro my opportunity ma Tanzania yudo mondo they start an honest conversation ni ere kaka wanyalo upgrade our constitution from the constitution mane wan go during the independence time to now a constitution ma is addressing the modern concerns. Because one, king'iyo Gen Z generally, they are genjo moko magidongo with a digital native language, meaning what they understand is digital communication. Meaning when you want to embrace democracy, then you must now bring issues mag inclusivity. Nyaka kori ketgi on board, mi implement patch japiny, ok patch in owuon. Gima timore Tanzania en so unfortunate, but an opportunity mar Tanzania mar gero pinygi to the standard magin giwegi gine magidwaro. But gima Samia Suluhu temo otemo keto mirima moro e chuny jopiny. To mirima no noketo sama no accept the fact ni kien owuon Samia Suluhu pogruok e paro en wasigu. E siasa gima nyaka wang'e ni sama pogora kodi e paro to ken wasigu. To katieko tawacho ni the late Jaramogi Oginga Odinga nowacho gimoro ni freedom comes at a price. Koro it is time for Tanzania mondo gichul that price mondo they have the new Tanzania where divergent opinions ok be bedo treated as enmity with those people who are drunk gi power. Ilero kanyo makare ahinya kendo yie na mar mondo mi adogera Michael Agwanda ka intere studio marwa e county ma Kisumu.